Ageno ni intiere makare kamoro moro ma intiere kendo odiochieng' mari osebedo makare. Erokamano maduong' mar tudri kodwa e chenro ni mar weche manyien mag ang'ich welo odhiambo ma kawuono, ma bende siasa mag masawa medo mana medre kaluwore koda en ng'a ma bende giyiero bedo jawach e loge. Joka Kithure Kindiki kanyakla kod jogo eko ma bende pod siro jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Mago e kin mamoko ma bende wang'iyo ni odhiambo ma kawuono. Ka bende amedo mana paro ni wabedo koda chenro marwa mar mine wacho kochopo saa 3 mar otieno e weche manyien mag oimore. Kata kamano gisani magi e weche mawamiyo pek. Yale ambayo yalipitishwa yana dosari mingi sana, na ndiposa nimeelezewa niweze kuelekea katika mahakama ya Court of Appeal tuweze kubishana na kuondoa zile ambazo ni zile orders. Ogai marobila e yor kojolo Gilbert Masengeli koro wacho ni odhi oro kwayo mar loko ng'eto manyongol kod jang'ad bura Lawrence Mugambi. We endorsed the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, to be the link between our region, the President, and his government. Siasa mag masawa mar Kenya medo chwakore kakoro jodongo mawuok e counties mokadek e masawa bende sidho Kithure Kindiki kaka jaloso e loge. Apis mbetre ma piny Amerika e boma ma Nairobi ogolo siem ne jopiny Amerika modak Kenya mondo bed motang' kaluoro nitiere ni monj mar njore kod meko gi thuon nyalo biro timre. Arwakini machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Bende ote magi icholono koka ilai marwa ma ote machuok ma en 2-3-6-000. Wechegi bende yudo koka limbui magwa mano mar YouTube kanyakla koda Facebook. Apis mbetre ma piny Amerika e boma ma Nairobi ogolo siem ne jopiny Amerika modak Kenya mondo bed motang' kaluoro nitiere ni monj mar njore kod meko gi thuon nyalo biro timre e pachoka. Kaluore koda siem manoketi e mbui mar apis mbetre ma piny Amerika chieng' tich abich, jopiny Amerika kod jomoko mawuok e pinje maoko mantiere pachoka onyis mondo bed motang' ahinya e kuonde ma githoro limo ni mar grube mag njore nyalo monjo piny Kenya e saa ma ok ong'ere. Monj ma kamano apis mbetre mar Amerika lero ni nyalo timre e magawa madito, apis mag mbetre, otende, dukni madongo mag ohala, chiche, skunde, tesendo bila, ute lamo kod kuonde mamoko ma welo hinyo limo. Siem makamano lero ni monj mag njore hinyo timre e thuolo mar ikro kata odiochienge miparo godo monj mamoko manotimre kaka matarik 11 dwe mar 9, matarik 21 dwe mar 9, mano monj ma Westgate Mall kod monj ma Hamas manogeto jo Israel manotimore tarik 7. Jatend piny William Ruto kod Raila Odinga ne oromo kod jo Kenya modak e piny Jerman kendo bago kod gi twak makende e wi dongruok piny Kenya kanyakla kod thuolo mag tije ne jo Kenya. Mayo timore e sama jatend piny tieko limbe mare mosebedo kotime pinyno, kama bende okete ogirimiti mar tich kod tudruok e kind Kenya kod pinyno mar Jerman. Jo Kenya madwaro kata matiyo e pinje maoko dhi bedo koda lai makare mag tich kaluwore koda chenro ma piny owacho loso chike matayo tiyo e pinjego. Okang' mokwongo maketo chike gi kare otim kokalo winjruok mar tich ma piny Kenya odonje koda piny Jerman odiochieng' manyoro. The agreement gives us now the opportunity to make sure that we can protect the rights of Kenyans working in Germany. Winjruok makamae bende piny owacho ng'iyo mar keto kod pinje mamoko 18 mang'iyo rito ratich jo Kenya matiyo e pinjego kokalo chudo makare kod chenro mamoko marito ngimagi. Another maybe almost 19 countries on how we want to make sure that there's a formal way that Kenyans can work so that we can also protect Kenyans who come and work here. There must be a framework where we make sure that nobody takes advantage of them. They are paid what is due to them.
Ka oromo kod jo Kenya modak kendo tiyo e piny Jerman, jatend piny William Ruto owacho ni chike matayo kendo rito jo Kenya matiyo pinje maoko pok osebedo, kojiwo od bura mondo kadh chik makamano mosechwalnegi. Labour Committee in Parliament now has the Labour Migration Bill that we are working on to provide again another, legal and institutional capacity for us to manage matters labor properly. Jo Kenya go mano yudo thuolo mar diro pinjo ne jatend piny dwaro mondo olos chenro makare mamiyo tiyo e piny Jerman bedo mayot, kaluwore ni ichunogi madok e skul e somo gik ma giselonye. How is Kenya and the German government going to build sustainable structures for our brothers and sisters coming to work in this country? What are the conversations that you're having to make our school system kind of the same with the German system? So when we are translating our documents, our Anerkennung, our work credentials, that they are accredited here, that we are given the same chances as the Germans who are here. You come from Kenya as a nurse, it is already recognized that if you are licensed as a nurse in Kenya, it is the same licensing that can get you into the German space. Raila Odinga mane oteno jatend piny e romono nopuoyo winjruok makamano koyango ni piny Jerman nigi nok mag jotije ka Kenya dhi cholo jotije e pinyno. This is of course a youth deficit here. It's an ancient society. And that's why I'm so happy that the government has signed an agreement here with the government of Germany, so that our people who are living here can live and work here properly without exploitation. Ogai marobile yor kojolo Gilbert Masengeli magende nong'adne twech mar dweche 6 tokrem luwo chik do koro wacho ni odhi oro kwayo mar loko ng'eto makamano manogol kod jang'ad bura Lawrence Mugambi. Okil mar Masengeli Dunstan Omari wacho ni achiedh nade makoro Masengeli kale sani en kaluwore kod siasa mag manyo ng'at mabiro kawo kom mar ogai mar obila lemo manodong' thuolo tok Japheth Koome gwetao. Omari wacho ni ponono ni Douglas Kanja mane owal kod jatend piny mondo kawo kar Koome okwede od bura Masengeli emabiro kawo kare. Maamuzi ya jaji yale ambayo yalipitishwa yana dosari mingi sana, na ndiposa nimeelezewa niweze kuelekea katika mahakama ya Court of Appeal tuweze kubishana na kuondoa zile ambazo ni zile orders zilizopeanwa pale. Kwanza ya kwamba kule kuambiwa ajiendeshe yeye mwenyewe na bodaboda kwenda katika jela, hakuna sheria kama hiyo. Sheria inakuwa mtu anakamatwa kisha ile committal bundles zinawekwa kidole na mahakama na prison, ile ndio shahada inayomkubalia yule Masengeli kuingia pale. Pili, ile ambayo amepewa kwamba siku 7 aweze kuelekea pale ni kinyume na sheria, sababu nimeelezea kwamba jaji anapotoa uamuzi anakuwa ile tunachosema ni functus official. Hana tena nguvu za kusikiza ile kesi sababu amejiamulia. 3, nimeelezea kwamba ule Masengeli hajafungwa zaidi ya miezi 6, kwa hivyo atazidi kushikilia nafasi ile, atazidi kufanya ile kazi sababu hajafungwa zaidi ya miezi 6. Achiel kuom singo ma jatend piny William Ruto ne omiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns motelo ne yiero mag higa 2022 ne en kedo gi mibadhi. Higni 2 apis jopiny opogore e paro wi okenge ma piny owacho ma Kenya Kwanza osegoyo e kedo gi mibadhi. Kaka jafwambo marwa ma siasa Chris Owino leronwa, nitiere paro ni piny owacho pok ogolo ranyisi malong'o mar tieko mibadhi pacho kae. Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, either wahame Kenya, ama nitawaweka jela, ama wasafiri waende mbinguni. Maene en siem mager kapino mane jatend piny William Ruto ogolo ne jo mibadhi, gino mane jo siasa machiegni kod jolony weche mag siasa ne owacho ni en duoko ne kweth mar Azimio mane osebedo kanyone e chuodho ewi kedo gi mibadhi.
Siem makamano ne oolo koyo kuom ngoke mag mibadhi kendo geno ne ntiere e kind oganda jo Kenya ni ataro kod paro mag ji mathoth jatend piny William Ruto ne owuok oko mar kedo kod mibadhi. Jonon weche mag siasa kod telo kata kamano neno ni siem makamano pod okonyago olemo kendo odong' mana ka siem. Chakre mana wach ni mambo ni matatu ni weche gin adek kende ni. Onyiso ni ji adi mosenego e wach mibadhi. Ji adi mosetweyo e wach mibadhi. To ji adi moseriembo e Kenya ka e wach mibadhi. Mano nyaka sani nyalo wacho ni pok otimore, but waseneno okenge moseketo mondo odil kod weche mag mibadhi. En mana ni ndio ja Kenya nyalo penjore to ere ng'ama osemaki ma ji oneno. Ok en ga Kenya to imaki kawuono to kinyi goli kod bond to wachno samoro rumo kamano. Lakini wan gi geno ni gik moko dhi bedo maber. Chilo mar mibadhi ne omieno achiel kuom mise madito mag piny owacho mar Kenya Kwanza mar yaro dero mar chiemo kuom siro jopur e chenro mar miyo gi mbolea e nengo moyweyo. Chenro makamano mane oyudo puoch gi pak e higa mar 2023, mibadhi ne okwako bang' jopur yudo mbolea mabandia, gino mane oketo jatend migawo machon mar pur Mithika Linturi e tago maliet. Kata odoko ni od bura ne opuodhe, pi wang' jopur ne ochiene kendo ne oteng' lwete mogo dweche bura bang'e. Kichako mane ka gidonjo ne gichako gi wach mar fertilizer. Ni dhi mi jopur fertilizer mabeche olwar. Kane ochiw fertilizer no, jopur kane oyudo ka fertilizer oriw gi lowo gi kuoyo. Mano mibadhi mokwongo. Mar ariyo giwacho ni gibiro gi mauta mar tedo, mor tedo. Wach mor tedo ni ne dhi goyo bech mo mondo odog piny. Kanyo bende mibadhi nodakie. Sama rais keto ji ofis to onego ket jomo ong'eyo ni onge kod kilo mara mar mibadhi. Kineno sani jotend migepe masani wan gido ka samoro nitie ng'amu keto ofis ma jopiny ng'ur ni ok ler. Ok ler. Koro gimoro elno sama timore tiyudo ka mibadhi medore nikech ji neno ni Moses oketo ofis kaka jatend migawo to ma ng'ama wan go kod to en kod kilo mar mibadhi. Motelo ne mano, rekod mar piny owacho mar Kenya Kwanza ne oyudo nying marach e higa mar 2023 e mibadhi mar mo mag tedo bang' sirikal tiyo kod bilion 17 mar kelo mo makamago. Piny owacho ne oket e nyong'ong' kuom nyiewo modhi mag tedo maromo metric tons 125 malo mar nengo mane onego nyiew gi godo. Okang' machielo mane oketo piny owacho mar Kenya Kwanza e yo mapothpoth en okang' mar apis jatend omin wach wito oko buche mag mibadhi mane miyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua thuolo machuok bar piny owacho mar Kenya Kwanza kao telo. Okil Kamaloka Willis Otieno wacho ni mano ne ranyisi makende jatend piny William Ruto ne okoikore mar kedo aching' kod weche mag mibadhi. Janon weche mag telo Moses Rajoro kata kamano lero ni jatend piny William Ruto osetemo keto okenge mag kedo kod mibadhi. To ok inyal wacho ni sirikal maonge mibadhi nyalo bet ni gigi timre to kata gi sani ng'ama osemak botere doho e weche mag mibadhi onge. Kendo kirango jok mane odonjnegi e doho gi weche mag mibadhi ndalo mane Uhuru nie telo, jogo Ruto nogolo cases maggi kotelne gi Gachagua mane pesane moko nomaki gi Asset Recovery Agency. Donge nogol case e doho bakara Gachagua chako yacho jaji mane yalo case. Kidhi e ji karo tich gini kama otuge gini Mary Wambui gini ji mang'eny mane osedonjnegi e doho ndalo mane Uhuru nie telo e weche mag mibadhi. Ruto nogolo cases go, DPP nodhi bo donje case bo withdraw donjo man donjo na yodo manyisi ni gin gimor gi mibadhi. Ok rais kende manyalo tiyo weche mag mibadhi, gini nyaka jiriwre, ok ni miyo tim kod ng'at achiel. Koro manyiso ni mondo mi gini dhi maber ni duol mochung' ne weche mag mibadhi bende nyaka titiji kako winjore. To kowe mano wan kod DPP kod DCI magi kuonde ma jopiny kete pesa monego bed ni timo tije gi maber, moko ng'iyo ni ng'ane ni koma kama, ng'ane ni opposition, ng'ane ni sirikal. Okil Kamaloka Willis Otieno lero ni onge geno moro amora ne William Ruto dhi kedo kod mibadhi e kinde ma Moses Rajoroto okawo chung' ni kedo kod mibadhi
en ting' mar oganda jo Kenya duto. Onge ber ma ja Kenya moro amora bro winjo. Tek ni Ruto nitie telo. Mara gik mowachogi. Oseteme bose yude ni ok onyal. Ok oromo ratil. Lweny mar loko Kenya ni oingo Ruto. Nyaka sani nyalo wacho ni osedhi maber nikech kata mana king'iyo kata corruption index manyocho omiwa kod Amnesty International, yudo ka Kenya osegoyo okang' mosedok chien. Yudo ka in 2022 ne wan namba 2 ni 126, sani koro wasudo nyaka 123. Kuma nyiso ni Kenya sudo korka weche korka goyo okang' e yore mag mibadhi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ka owuok kanye ni liet mar siasa mar masawa mar Kenya medo chwakore ka jodongo mathoth mawuok Embu, Meru kod Tharaka Nithi bendo sidho Kithure Kindiki kaka jaloso e loge. Matimore kapok kata juma achiel orumo tok jotelo moko 15 moyier mawuok masawa bende sidhe kiluwogi machiegni kod jotelo 48 mawuok Imbo mar masawa. Kane giloso e boma ma Embu kawuono, jodongo go wacho ni Kindiki ema ne kama ber mar telo ne masawa ahinya kotendo kod weche dongruok kod riwo wijo masawa kod oganda mamoko mapacho ka. Should we? To ensure we remain focused on development, we endorsed the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, to be the link between our region, the President and his government. We believe his national stature will help foster good relationship with our regions. We urge all our leaders to work towards the unity and the harmony of all Kenyans, regardless of ethnic, religious, or political backgrounds. Huku tukitambua juhudi za rais kuleta ukuaji wa ustawi wa nchi, tuna wasiwasi kuhusu ongezeko la joto la kisiasa. Migogoro hii inatoa fikra na nguvu za watu wetu kwenye masuala muhimu zaidi kama kukamilisha miradi ya maendeleo iliyokwama, kuboresha hali ya kiuchumi ya wakulima wetu na kubuni nafasi za ajira kwa vijana wetu. Tunawaomba viongozi wote wa kisiasa wazingatie umoja na maendeleo bandala ya siasa za mgawanyiko na ubinafsi. Kapod wan mane weche mag siasa ne jotend duond bura ma UDA county ma Homa Bay okoni huma mar UDA manosechako landre counties makaluo ok nyal dok chien kendo biro medo bedo motegno kaluwore koda chenro mag dongruok ma jatend piny William Ruto timo e counties go. Giwacho ni counties makaluo oseruako duond bura ma UDA nyaka ne chaki chenro mar ndiko jokanyo e duond bura ma UDA masani osechung'e atamalo 40 ka gidwaro ni mondo chop atamalo 60 mag jogombolo e counties go. Ubedo jokanyo mag UDA mano kanyero kochopo yiero ma higa 2027. Kotene gi gavana machon ma Nairobi Evans Kidero, jakom UDA counties ma Homa Bay Kennedy Obuya gi jagoro ma UDA Silas Jakakimba ne okoni kata odoko ni ODM ne ochiwo jotendgi mondo otigi sirkal mano ok nyala mono gi dhi nyime gi chenro mandiko jokanyo manyien mag duond burano. To waduto kako nagi one pod wabro support Ruto 2027. Ruto ema biro bedo presidential candidate wa. To kendo kaka sani ji atamalo 40 mwa osedonje UDA wabro hakikisha nigi tundo 60 ewi meya ma yiero mabiro governors te maluo Nyanza biro wuok e UDA, MPs te biro wuok e UDA. ODM wasiluongo kendo sedonje e sirikal kawuono gine sirikal to UDA kaka party
to pod dhi nyime gi recruit ji gibedo party achiel kuom parties manie Kenya kate. Ing'e ni unyalo support president achiel to un parties mopogore opogore. Wan kaka oganda Luo wabiro support President William Ruto kawae UDA musike ODM biro support gi kagine ODM kamano. To kaka oganda wadwa support President William Ruto kawadhi nyime. Kendo registration mar members mag UDA pod biro dhi nyime. Buche mag UDA pod biro dhi nyime. Apar koda uchiel dakika mabendo sekalo kendie toksa achiel mar otieno. Magi pod mana weche mag ang'ich welo. Ramogi TV weche siasa teke pinywa ni sani. Awuoro ni sani Raila ema teno Ruto e wuodhe ma oko. Otieno maber wacho ni ne ji duto te mano Fredo Suru kantire Dandora Phase 2. Jeshono Lith Jaganga wacho ni Ramogi lere gwenge ma Muoroni. Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore iwacho kanyere mondo mosni Archbishop Odhiambo Gura gi Lilian Ogesa Olo Oyanda bende. Bernard James wacho ni iluo chendo ka intiere Nyakacha. Kalawi woda Adore mar Renya ineno Ramogi yonero makare kendi mor gi chenro duto wacho no kinyal leo ma okineno weche manyien mago mag Ramogi TV. Dan Grado Jaugenya Masiro Kathieno wacho ni intiere Dandora Phase 5 iwinjo katineno Ramogi TV e yonero makare. Chik ma Kenya kani wacho ni tami winjo ng'ati dware do to entiere obadre mana oko. Chik en musumeno kare ong'ado nade mano penjo nero madan Grado ntiere godo. Kabendi binyisa ni mibadhi ok nyal rume Kenya ka. Most dine Eunice Aoko obwogo nyithiu Mary Gift Jaden mano olwal nyakwaro bogo ka wuok Ulanda. Ka machielo en ote mari insa kendi ni cheno mara ang'ich welo neno maber kabisa kendo morowa Jo Dundo mtukubwa size ndogo kantiere Lakisama Nairobi. Ero kama na inyakom ote go ekoduto wadhi mane yueyo machoki kidhi mabor pod waduogo gimamoko. You truly are the winner of 50,000 shillings, courtesy of Jipange. Thank you. Una feel as? Na feel vizuri sana. This is your check of 50,000 shillings. This is also the goodie bag, the Jipange goodie bag. Hii hata tuambiagi watu nini niko ndani. I can tell especially my fellow youths that wajipange na view sasa. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *381 hash. Usisahau sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Akina mama wenzangu, leo nawaletea discounts za maajabu. Citizen Duka the home of discounts inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 500 ml quick choice milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab home baking flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters fresh fry cooking oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya basmati rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga *487*5 hash na ulipe saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukuambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. Min shabikina na de couple
Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni kendo pogruok onyedhore kind johala mag chiro ma wakulima mantiere boma ma Nairobi. Tok moko kuomgi ramoni ok gibidar kendo dhi e chiro mogere apaya ma Kangundo Road odiechieng' achiel kende tok jatendgi yango ni giseyie dar. Johala go wacho ni gibi wuok Marikiti ka giwacho ni joma nyiepo irgi nitiere boma ma Nairobi kendo chiro ma Kangundo nitiere kod johala mamoko. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka na olimo chiro no kendo singo mar chopo buch johala e do juma manyien mar chungo darogi ko wacho ni nyalo bedo ni nitiere maling' momiyo idarogi. Sakaja tukampea kura. Wakati tulikuwa tunampea kura, tulikuwa tunauzia mpaka kwa mlango ya standby. Saa hii anatufukuza twende wapi? Kangundo hatuwezi kwenda. Wale wako Kangundo wako wapi? Wataenda wapi? Tunaenda Kangundo kufanya nini? Badala ya kupeleka watu Kayole, wangetengeneza this 5.5 acres Muthurwa, kila mtu aone mahali kwa sawasawa. Jodake sub-county Masuna West ahinya e kadak ma Oruba. Yuago medruok mar rochruok mag arita kwe e gwengego ka giseyo tend arita kwe kuom yulo e tich. Jojuma miyowa ler mathoth. E kinde ma dwe achiel ka jodegwego mag Oruba e sub-county Masuna West e kaunti ma Migori ok osebedo kod kwe nikech rochruok mag arita kwe. Moko kuom oganda osekwal mwandugi, ka moko bende osewito ngimagi. Kamano motim machiegni en tich ariyo mar jumani ma ng'at achiel ne onegi kendo ringrene ne obole gi ngapaya ma wuok boma Migori ka ochomo namba. Nek mar rawera ni pok oyangi kod obila gima ne okele ka chich moro amora bende kod pok omaki. Neno ka sani weche mag security ok ber kendo arita mar kwe ok osebedo maber. Nyocha ka ne ng'ato yud konegi e area mar namba, onegi kendo oweye mane tiendara. Gilak gari manyalo konyo gi mondo mi okonygi weche mag security. Janyuol mora mora mokao mong'e ni wuode en jakuo. Ok odwan wakao chik twakete lwetwa. Jakom ma bunge la wananchi e kaunti ma Migori Charles Osewe obende jadak e gwego mag Oruba wacho ni gidak ka gionge kod kwe nikech rochruok mag arita kwe. Osewe wacho ni gisebedo ka gigolo ywak margi ne tend arita kwe e gwengego, kata kamano ongo kang' malong'o mosekaw mar resogi. Wasabedo gi issues mag kwelo mag kuo area mag Dip gi Oruba. Ituro ute johala kendo ikwalo gik moko. To polisi oleng. Kigo simu to gikone ni gionge gari. Koro en japiny mondo miyo many ni polis gari, koso polisi monego bed ni rito japiny. Wadwaro ni issues mag security mondo kawe yo motegno kendo wakwayo county commissioner ma Migori ni bondo miyo ng'iye wach ni kendo wuo gi jo Suna West motegno gi OCPD ma Suna West. Pand piri ka wabedo gi issues mamoko ni jok moko gombo mondo pand jok matimbe gi richo. Wabiro gola, wabiro flash gi out mondo division obed kama ber ne kata ne joma nyalo timo business. Jodagi moro wantie rawere matindo mamoko kuomgi pok oromo kata higni 18 masani onore e weche go mag kuo. Gin makoro miyo jodak odak kod luoro mokalo. Nyithindo bendo bukro wewe sikul ma nyithindo wuotha kamoro nitie kanyi luongo ni base kuonde moko iluongo ni Osaka. Nyithindo beta kanyo gi madho mana njaga, gitimo mana weche moko mago yoma giwe sikul. Tiji chief en achiel mar ng'eyo ni to be nyithindo dhi sikul e yo malongo.
mane tij serikal mondo mi nyithindo ge tije malongo gidhi sikul to jogo mok dhi sikul gi make sure ni gitimo pedha maber. Yudo ni tiere vijende moko magolo headlights magin security lights mantiere barabara mochiko Ruba kendo madhi nyaka Catholic. Ng'ata mabro yudo katimo gima chalo kama wabiro kawo ne action maber thara kech okwabitugo ni sirkal golo gik moko kendo mondo kony raia to jok moko kethogi. Ywak bende nitiere ni moko mobile kaunti ma Migori koro yule tich ka moko bende krose dak kuom higni malach kendo koro ging'iyo kod oganda bende koro gitim kata tijgi. Okoningo police obed kumoro kuom igni mang'eny nikech wayudo ka most of them sani wuok e police post gimadho mana changa e kor gweng' gimanyo mana monde jok mosetho ema gidhi gitero ma bende ka giyudo ni itamori kata nyuola no tamore nitie ng'ato mabe laro kodgi to koro in ijing'oni mana cases inyalo goyi inyalo keti e police post iyango ni case moro. Koro gima neno ni police post okoningo bed ni iketo e peace gi kwa muda mingi sana, oningo ketgi duration matin tilokogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kar kunyo mula ma Bimbo e kaunti ma Siaya yamo manyien chako kudhoe. Mine koro wuok oko kendo donjore tije makinde mathoth to kauni mar joma chuo kendo gibedo e paro manyime ka gimanyo ne familia mekgi. Alice Adongo jahigni 58 mayudore tij kunyo mula bang' tho wuon pargi kendo komakore gi chuo kaka Edward Owino. Alice muomo gi chir kendo nyiso nyalo mar joma mine e wuok oko kendo tiyo matek. Mid-Center Dhiambo miyowa sigana ni. E gengode mag Bimbo e kaunti ma Siaya, e chieng' mager, chuo gi mine duto tiyo kanyakla ma okodeo oinga moramora. Tarimbo ywak, nyundo duong'ore, kabaro kite e bugni matut, e yor dwaro mula mopondo e bwo lowo. E buru machalo kama, joma chwe mathoro bedo gayo para manyime, ka gidonjo nyaka e bugni matut e yor manyo mula kaka yor yuto margi. Kata kamano, ma koro chalo sigana e kar kunyo mula ma Bimbo. Ka gisani, mine bende koro donjo e tijni kendo temo loko paro makamano. Waradogi Alice Adongo, majegni 58, miyo manigi nyikwaya adek. Alice en chiliel mani odonjo e tij kunyo mula bang' magoro ne lal gi wuon pargi mane jakuny mula igni mosegwaro chien. Tich mar kunyo mula nadonjo kokenda gwenda yudo ka en tich madhi ga mbele gweng'ni. Then dama nokenda ne tiyo tich mula. Then notho. Koro ka notho no to bang'e koro naonge gi yo moro amora mananyalo tiyogo kaka en neno kolabo gi ji to gitiyogo. Then koro nalinga linga tiyo matije mamoko mag jua kali gikunyo gi yiero iluongo na yara. Gik mamoni yere wikidi kagi ego ayara go. Koro bang'e to naneno ka go ayara no naneno koro ok nyal bedo maber gi ngima, naneno ka ok nyal go kod atwa moro. Chopo 2012 2013 to nayudo ng'ato mane wakolabo go. Koro ne wakolabo kode mane watiyo kode mwatiyo maber. E sama mine moko choko lowo modong' duro kendo manyo mula egi, mine machalo Alice to seyudo thuolo mar tayo kuonde kunyo mula, thuolo mathothne joma chuo ema bede. Alice wacho ni kata bedni gidonje tijni okoyot ka pogruok neno e kind tije mimiyo mine kod mago machuo timo. Pogruok mantie sani ni koro kata kaka shaft ma ikaini ng'ato nyalo yudo thuolo mar kelo nyuka, chai, mkati, gik moko gik michamo. Gikelo gigo, tayara bende gitimere nadi? Ayara bende gigoyo. Ging'iyo ni mine gin jok ma ok otegna ahinya, nitie tije moko mok ginyal tiyo. Kata ka koro ndalo manyalo miyo gigomb ni giti, lakini chutho nitie moko mok ginyal tiyo. Mondo mi girito ngima joma mine. Edward Owino, majegni 27, ma osekunyo mula 2017, osebudho e tijni kendo rwako gi lwedo 2 donjo joma mine e tij kunyo mula. Wan kaka joma chuo seche moko wanyalo tieko kata 1 week kapod warito nyondo miwa sea ma wageng'o koka idhi los, to ng'ama dhako nyalo biro to tiyo malo kata odhi oruoko piny kuyo to oyudo pesa modok godo e ot godhiambo. Gikonyowa seche ma wan kae ni to gin gilosonwa gi chien kocha, koro ok wabare tich ni wachonge ng'ama nyalo konyowa kata ruoko. Kata kamano tij kunyo mula
Ok yot ne joma time. Kinde koth, lo manie geng bugni bedo mayom kendo nyalo sienyore gi dhano. Sa saya, gino maketo ngimagi kuma ng'ao. Seche moko ka koth chwe to pi seche moko chandowa. Warango ka bugo gitie gi kamoro marach to warango kaka waginene, kaka wagero. Koro ka koni wadonje bugo to watiyo gi ginene gambut, helmet, gloves be watiyo godo. Arita mage mowinjore oket kar kunyo mula kaka yorno marito ngima jogo makunyo mula mondo geng' masiche kaka mane oneno higa 2021 mane oweyo ka ji 10 ne omoko e bwo bugo kendo 8 nonyal resi, 2 ne owito ngimagi. Ka uyier mubede piny e komiti muko ni ng'ane un sasa maburo muochga kapok ji odhi piny nyaka udhi mung'i ni ng'ano kata nang'o motimre. Shaft nyaka bed gi ot mondo ogeng' ang'owa, ogeng' koth. Kech koth ka chwe to yeng'o malo. Doni piny kucha kata nyalo bedo matek. Lakini malo kuen lo mayom yom. Koro mane miyudo ni ka koth osiko goyo dier ot kaka udonjo kachacha. Nuno oko ka en malo kamae. Then ka koth osiko goyo sate to bro yeng'ni. Then e dho shaft no nyaka ger gimineno ka box cha. Mondo mi bur support mi shaft no support. Makoro onge lo manyalo wakoni ka biro koni. Ka lo moro nitie madwa biro to box no timre nadi ogeng'. Tol magidhigo mapiny no nyaka ng'i mabe sate ni spare mok ni mana mano kende. Koro kok nyal ga chekgi. Yot mor mondo mi masira moro timre. Alice nigi lek ne joma mine nikech kunyo mula ok en mana yor dwaro yuto to en kit ngima magidago. Bende gweng' mathuolo mag tije tine kuonde kunyo mula kamano bedo kar geno makelo konyruok. Wach ma osir kod Edward. Koro an gi mang'e amaneno ni kaka mama ka mine nyalo bedo empowered e weche mag mining to ginyalo yudo machines mamagigi ma koro joma chuo kotenore to ginyalo paro mine wetegi mamoko. Kata bed mama man gi min wuon ode to en gi pesa ne moro monyalo kano ga samoro makata kodwa timo gimoro kata mana jaduong' po apa kata kokone ni awan gi pesa moro makama wadwa tim gima kama. Aparo ni mane dhako ma chunya gombo ni mondo monda bimbo mondo bidi. Ko onyalo miwa gigi tich kaka machines ma kata wach ni kaka site achiel kamae nyalo bet gi masin mare kamare to bet nyalo konyowa ne wach koro ok wanyal tich ok nyal chandowa kapod warito ginene matiyo kumoro nyonko kobiyo tinewa. Giwacho ni lokruoge ma iketo e sekta no moting'o ndikore e riwruoge mag saga gin mago mabiro konyo ngimagi kaka jokony mula. Registration to goso chaka tim ka register wate to nyalo bedo sekta mikwach ka gimoro timore koro kaka within a bimbo ka to jok ma wuok e buk ni machielo go be biro konyo gi yani konyo ka gimoro timore kamoro achiel. Mae en gimoro ma akoni timo gi machineries. Koro apara ni ka wan gi tudruok gi cooperative to nitie gik moko mwanyalo yudo through cooperative. E sekta machwe mane owenegi oteku mar konyo mula, mine kaka Alice lidho mos kariore igi. Mariango elela ni konyo mula sani ok en mana mar joma chuo to mine bende sani nyale mana kaka ginyiso e kor gode ma Bimbo e bwo chieng' mager ka giramo ni mine nyalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Abimbo, Siaya County. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Do you want to hear the good news or the bad news? Then I said, let me get the good news. Then I said, the good news is you don't have stomach cancer. The bad news is you have colon cancer. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app.
Jito. Pilot, uko ready ku take off na Shabiki Jet X? Ha, Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin, and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin, and win with Shabiki Jet X. Machiegni koro kawadonjo e pau tuke kuma Josiah Onyango nobedo jaloch makanyakle tuke mag golf mag Sunset Golf Society mano bagyo de ching manyore lap ma Royal Nairobi Golf Club. Onyango noyudo points pang'wen kod adek mano miye loch e tuke go mano ywayo jotugo maromo 169 ma oke counties mopogore. Tom Owino kachiel gi Rose Nyamuri nobedo joloch e kidienje mag yawuoyi gi Wakini kaluore ka Tom Owino noyudo loch bang' yudo points pang'wen kod achiel. Jatugo Joseph Ogola notieko e thuolo mar 2. Joseph Ogidi notieko e thuolo mar 3. E kidienje mar Wakini, Rose Nyamuri nobedo jaloch bang' yudo points 38. Ashley Awuor okaw thuolo mar 2 gi points 37. County Masiano yudo loch makanyakla kowuok kuom jotugo bang' yudo points 172. Tielo mogik mag tuke gi biro bagi dwe mar 12 higani Nyanza Golf Club. It's a great company to play with this morning. It's really a privilege to get out and play this day. Besides the great company, I think the course is playing really well. The fairways are very well maintained and the greens, though running, are really playable. We have over 30 students who are currently being supported by Sunset Golf Society, and from secondary to tertiary education. Then we've in the last 2 years we've also started an initiative that supports the junior golf, and this is in partnership with the Junior Golf Foundation. And what we did is we went into the Western region, and we are supporting the junior golf by providing equipment and ensuring that we promote the game of golf. Team Kenya etuke magokapu jotugo mahigi ni piny mar 23 kidieny mar yawuoyi gi nyiri. Othich oka etuke go mag pinje duto madhi nyime e piny mar Mongolia. Yawuot Kenya owuok etuke go gi loch achiel kende kuom tuke 4 mag grube. Okinyi makawuono tim mar Amerika noloyo Kenya points 21-10 kapok Luthiani loyo yawuot Kenya etukgi mar 2 points 20-15. Nyidendi ma Kenya owuok gi lwetgi nono etuke go bang' wuok ma onge loch. Kenya otike thuolo mar 20 e kidienje duto to mag nyiri gi yawuoyi. Gikanyo bende mochopo godo giko mar weche gi manyien mago mag ng'ich welo wachako rado kochopo saa 3 ka wayudo weche manyien mago mag oimore. Nyinga Jael Lieta, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Lazima tutafute, tukafunge. Yeah. Make it happen right now, not here.